Victor, erokamano ahinya. Aparo ni wach mar IEBC ne nitiere gima do dhi rango miluongo ni public interest. Nikech ing'eyo ni kuom thuolo mar rabora nyaka ne commissioners mag IEBC wuog oko kata ne gi resign kata ne gol gi apisi, nyaka sani pod ok wabedo gi duolno. To wasego ga mbaka malach ni nitiere tije mag IEBC ma kuom gi omoke rot. To ineno ka nitiere jogo mane odhi e doho mane temo chungo jatend piny mondo mi kik ne okete na Kenya Gazette duol mar IEBC ni. Koro kata ka doho dhi timo ng'eto ma kama, to an aparo ni doho dhi ng'iyo maduong' ni public interest nikech Kenya nyaka dhi mbele. Ponono doho dhi owacho ni jatend piny nyo okalo chik kata ne oko oluwo chik, gini dhi chak duoko wa chien. Koro dhi bedo back and forth, yani gima dhi to duogo. Koro aparo ni doho samoro nyalo miyo gi konchiel to chako kawo gi konchiel. Doho nyalo neno ni kane jatend piny ok oluwo chik, to ere yo monyalo sieme godo kata monyalo keto godo weche ariyo adek monego tim, to neno bende ni commission mar IEBC dhi mbele ma tije ma onego bed notimo ok oyudo ng'ikruok. Victor, nikech ing'eyo ni weche mag nono tong' gi kiewo ka kuom gi omoke rot. Wan gi by elections monego bed ni timore, kuom gi omoke rot. Bende wan koda ikruok monego bed ni chako timore. Ni neno oboke moro ma ni neno ibolo e karwa kanyo mawacho ni IEBC jo dhi chako luoko register margi. Magi gin gik ma ok nyal dhi mbele ka onge commission, nikech ing'eyo ni weche mag IEBC nyaka puodhi gi commissions kaluwore gi chik mar IEBC e plenary matini commissioners nyaka bedi. Koro aparo ni doho dhi temo rango ni to ere kaka ginyalo timo balancing